jothurwa winjo wach mogik. Okay. Iluwo ka siasa moro mar ODM. Nyaka wanda sani ODM oting'o ji mopogore opogore. Wan gi joluo, wan gi waluya, wan gi Coast, Turkana, Masai. To joluo mang'eny go Nasim ni wach Sifuna walos. Kata message an go waloch wa Sifuna. To problem ok no Sifuna ok wadware. Mainstream members mag ODM ose decide ne wadwan mondo wabed sirikal gi Ruto mondo watigo. Ok wanyalo wariwre gi joka, ok wanyalo riwre Gachagua gi Timcha. Timcho mokwongo ok ginyalo yudo loch. To ok wanyal bang' Raila ka Raila wasebedo gi Raila for the years kwa fight Raila. Ok wanyal chako dhi fight moro kendo as a community. Wachako fight gi somebody else. Mano gimo hingo community ni now needs to rest. Ok wanyal chako dhi street gi jomoko. Mano gi message. Ok wanyal dhi street gi Sifuna mokwongo en ok wanyal chung president. Onge capacity ma chung president. Ko odwa tero kure en wuon kaka Sifuna. Ikech afadhali wach ni okay Raila osetho an Sifuna an gi teko mar delaro kom ma yud loch. Ko ashwa no nyalo chung president mo yud to ko nyal chung. Onge capacity. Koro wadhir ng'ata ilano ng'ano dhi tero kure. To mok mar ariyo dalagi nitie kuma min gi odakie en Bungoma. Bungoma Wetangula nitie. Wetangula speaker marwa sirikand Ruto. Development projects ma Bungoma dhi through Wetangula. Mayen kata beda no continue anything. Kata beda no goko Nairobi kende to kod dalo ka barabara madhi kor yolosne. Obodo ka pinda lagi health centers sirikal loso ne giku through Wetangula. Wanto koro watim nang warim kod Nairobi kende ngan madhi loso no gik moko Lego. Ngama dhi loso no gik moko Homa Bay. So that's the reason we wapogre kode paro. He wan koro nyakwadwa man development for our people directly from the government. Enoko chune. Eno nyalo beda kata some press conference ugo ko kiti radio to timo kama to jilue. We have no space for that. Okay. So joluo nyaka understand. Kidhi Kakamega, jo Kakamega onge magokoko. Be Sifuna ni kodhi Kakamega to kiwinj kata kogore gi Mudavadi. Eno gore ifakara ken Kakamega to gore gi ngane, ogore gi Wandai. Ogore gi Mbadi from Kakamega. Okogore gi jodalagi. So magi gin fuo moko ma joluo nyaka understand. Omiyo wadwaro mondo wa understand ni regions gite Bungoma sirikal jogo ni sirikal, Kakamega jogo ni sirikal, Mpisa ni sirikal, onge mapingo sirikal. Vihiga the same, Ososi kende mabeja ODM. To Mudavadi ni kacha, kendo Mudavadi is in charge of gik sirikal madhi kacha. Kada koro Ososi goko ko ODM kata Mudavadi to timo gik moko thuri. Wano kwa nyaluo jogi kijandegi. Kijandegi gin kijandari yo matindo ma community maduong kaka luo nyaluo kijandari yo maonge kuma tero wae. Nikech joluo morgi wach mon ng'ato nyalo chungi TV to go koko to pingo sirikal. Mano gima moro jaluo kabisa ma jaluo dwan makanye monego bedie. But at the same time jomoko to lingalingi sirikal mos to gin gik magitimo gin pango gik gi kao development project tero thurgi gi gero pi gik timango ae bange tibiro winjo ka jaluo to MP maluo Nyanza ok tim kaka Ndindi Nyoro timo. Ere kaka Nyatike jangi compare gi Murang'a. Nyatike. Okinyal compare Nyatike gi Murang'a. Okinyal blame Nyatike onge schools kaka Murang'a. How idwan gi get school go from where? Ka gi onge nafas magin go ma sirikal timo ni go development. To sirikal mantie mwadwan mwantisa nini kod mwadwa loso next. Wadwan mondo make decision in the next few years ujio bi Nyanza bi jowach Nyanza be oger kaka other places. Omiyo mane message mara nomra ngis jo turwa wabedu joma soba joluo bed mos gimanyocho wagore ni en Raila Amolo Odinga mondo yud loch. Raila sani onge kendo waonge ngama chung president ma wanyo benwa ni jaluo moro be lisase maki kor barabara ni en nogore ni loch. Okada her ni yiero mwadhieni ni joluo moko hongre ni gin gi pingo sirikal gi dhi opposite lisase mako gi for no reason. There's no reason omiyo jaluo negotiate blood kendo. Adwana los mugi ki wach mar 10 point agenda. Ase losi wach mar devolution. Yes. Maduong mogik momako en mar